Kapod wadong' mana kanyo, nyakor Mgajwang' wawinje duond kanisa. Jadolo mar kanisa Anglikana Jackson Ole Sapit wacho ni ywaruok mar siasa madhi nyime pacho ka chalo ka gima en riekni mag sirikal temo ung'o wang' oganda jo Kenya mondo mi kik timnegi dongruok kendo kik winj ng'ur mantiere kindeni motenre kod kambi mar Adani kod okumba mar SHIF. Sapit onyiso josiasa mondo mi oket maine timo dongruok ne jo Kenya ma ok keto pogruok maggi e lela. We don't know whether the current noises in the political front are genuine when we hear of impeachments of governors, now of the deputy president, or they are noises to cover up other things like the Adani and things that are hidden on the tables. Our prayer is that Kenyans need a break. After we fought, we expect them to work for 5 years without noise. But Kenya has never known how to conclude an election. We elect leaders, tomorrow they begin a campaign for the next 5 years without considering that Kenyans need a break. Ninyi mheshimu wananchi waliowachagua, na kama nilivyosema wakati mwingine, nao wananchi waheshimu viongozi.